Koro bende cost mare odhi malo. Kanyo ilero yo makare. To aparo ni daktari in koro imulo anena sekta mar mauta ahinya ahinya mar taya. Ing'e ni mauta mar taya kata kane oland nengo odiochieng' manyoro nok olokore. Kata mana sani bende ok olokore. Kata kamano aneno kaluwore koda oboke ma bende ochiw kanyo gi EPRA. Giwacho kanyo ni the level of subsidy on kerosene reduces from the current 108 shillings per litre nyaka siling elfu, nyaka siling 96.56. To nang'o ni koro nengo mauta cha to ok olwar. Koro ng'ato nyalo dwaro ng'iyo ni mano tiende nang'o. Ka koro iwacho kanyo ni mauta subsidy mare olwar kawuok siling 108.10 nyaka siling 96.56, to nengo pod en mana macha macha. Bura Nairobi ka mauta lita achiel wanyiewe nengo mar siling 152.78. Ing'e ni ka wang'iyo gima omiyo bei mar mafuta ne ok omedore, en ni thoth pesa mane owuok e Petroleum Development Levy ma 6 billion ne okonyo e landing cost mar mafuta mar taya. Koro en to sirikal nowacho ni en nikech jopiny tiyo kode mang'eny, kik lok beche. Koro kata ka cost mane ochopogo ni malo, to pesa mane owuok e Petroleum Development Levy cha no med e wiye mondo ochul jomokele mondo kik med beche, nikech komed beche to koro dhi chocho jok matiyo gi kode mang'eny. Koro mano to en yo ma sirikal ne ng'iyo ni gikonyogo jopiny mang'eny matiyo gi mafuta. To bende en yo ma apani ne ging'iyogo magi e jok ma kiny kata orucha wabiro luongo mondo otenwa e two term kata one term. Koro nyaka warit gi maber. Ing'e ni jok matiyo gi mafuta ng'eny maloyo joma tiyo gi petrol gi Mano diesel. Mauta mar taya. Mar taya. Omiyo sirikal no oumo gi gi pesa mang'eny mowuok e Petroleum Development Levy. Koro tiend ni gima wang'iyo en landing cost mar mafuta mar taya ni piny, emomiyo subsidy mare obedo reduced. Koro pesa ni ibiro gol, koro iwacho ni okay, ni ikele at 100 to sirikal ochulo ni 30. Koro bei dhi dong' at 70 kaka ne sirikal dware. Erokamano ahinya. Kapok akawo moko kuom ote ma bende nitiere, Zaki, ang'e ni in jalony e weche mag ochumi.